Haleluya. Amen. Joote yalo injili e sand mager. Jomoko tho malit gi wang'o pep, jomoko ligangla nego. Injili onego luor goganda te. Oh. Paulo gi chwado madendo ridhore. Ochung' e buch piny kotimo neno ni Yesu kende moromo. Gitere e od twech nikech wach ngima. Johana gi jwang'o e dier chula. E Ruoth omiye fweny moloko chunje wasomo kata kawuono. Injili, injili to nengone duong'. O injili ma wayalo no to nigi nengone. Injili onego luor goganda te kaparo ng'wono motim. Injili onego luor goganda te. Wuoth ma wawuotho opogore gi wuodh joote. Safari tunalo enda nayo ni tofauti na safari ya watumwa. Wan Sisi te aneno ka piny omwonyowa. naona kama ulimwengu imetumeza. Kendo waringo ka wafwaro gige piny. Tena tunakimbia tukiangalia vitu vya ulimwengu. To Muma wacho ni joote piny ne ok owinjore negi. Biblia inasema watumwa wa ulimwengu haikuwa stahili kwao, Nikech ne gigeno yudo chier maber moloyo. sababu walikuwa wanatamani kupata ufufuaji mzuri zaidi. Amen. Amen. Ka aywago olemo ahinya. Naomboleza matunda zaidi. Olemo miyo wanyalo gik kuonde moko ma chalo gi jo-Katholik. Matunda yazafanya tufike mahali tufananishe Wakatholiki, Nikech wadwaro olemo. sababu tunataka matunda. Amen. Wating' badwa malo kama. Tumie mkono wetu. Koro kanisa ma Yesu duogo omo. Hasa kanisa Yesu anarudi kuwachukua. Gimomiyo an aywak ahinya. Kilichofanya mimi nilie Weche zaidi, moko biro e sama rach. maneno mengine wamekuja wakati mabaya, Ok awuondu. siwadanganyi. Owuor to noriambo. Owuor alikuwa Ni anadanganya. Yesu biro kawuono, Yesu to ok nyal duogo kaka Owuor paro. Yesu anakuja leo, hawezi kuja jinsi Owuor anasema, Lakini dalili ya mvua ni mawingu. lakini dalili ya mvua ni mawingu. Ka wanenore kata ka wang'iyore weche mane ondiki e Muma, Tukijitazama tuyaangalie maneno yaliyowekwa kwenye Biblia, odiechieng' wakia siku hatujui. to Yesu be ok nyal duogo ka ng'anjo mogik podi. Yesu pia hawezi kuja kama siku za mwisho hazijafika. Ne jomowar mineno koro jachien galo kagi. Waokole saizi, setani anawabong'aza. Jachien olosonwa lweny. Shetani ametutengeneza vita. Jodongo gi ong'eyo. Hawa wazee wanajua Maler, lweny olosi. vita limetengenezwa. Amen. Amen. Mama e penj ma ng'ama owar dhi kalo, ma kotami kalo. Hili ndio mtihani mwokole atapita, ikikushinda kupita, In idong' mana mar Satan. we utabaki ya shetani. Nitiere namba mar ondiek ma jachien oseto ne joma owar, jopiny to ok dhi yie. Ng'ama owar ema osetne. Kunayo nambari ya fisi, shetani amesetia waokole, wale wa ulimwengu hawajasetiwa. Yesu ok nyal duogo ka namba no ok obiro. Yesu hawezi rudi kama hilo namba lijatoka. E Johana neno riedono mowuok e nam, e Ruoth neno nyisowa. E tang'uru joma ler kik udonj e wuondono, osimbewa oseikore. Kirak piny osewuok to dongo neno nambano, to som fweny mondo onyisi wach. Koro nitie lweny moset ne joma owar. Hasa kuna vita wameandaliwa kwa waokole. Emomiyo kane Oduol wacho ni mondo ng'ato ka ng'ato oyud kaka dongo. Ndio maana kama Oduol alisema kila mmoja apate jinsi anakuwa, To hata ywago dongo mar chuny. nami nimeomboleza kukua cha moyo, Nikech chuny sani othirno. sababu moyo imedidimia, Weche mag piny overtake. maneno ya ulimwengu imempita. Kendo kama ng'ato ka ng'ato nitie. Tena kila mahali mtu yupo, Gimichamo madonjo e bundich ka ema chande. kinachokula liingie kwa tumbo linamsumbua. To waonge gi mon ma polo chando machalo pepretura gini. Hatuna wanawake wanasumbuliwa na bingu kama pepetura. Kendo waonge chwo ma polo chando machalo Timotheo gini. Hatuna wanaume wanasumbukiwa na mbingu kama Timotheo. Koro jowadwa, Sasa wenzetu, sarach, wakati mbaya, olemo bironwa e sa marach. matunda imekuja wakati mbaya. Opak Yesu ahinya. Asifiwe. Yesu opak. Lweny nitie. Kunayo vita Jowadwa lweny jachien olosonwa. wenzetu, shetani ametutengenezea vita. Neuru kaka piny chalo. Ona jinsi ulimwengu liko. Amen. Amen. Antikristo biro. Antikristo imekuja To onego yudie mama moro mowar mopong' gi Roho Maler. na stahili pate mama ameokoka amejazwa na Roho Takatifu, Nikech Roho ema biro miyo ikal lweny. sababu Roho ndipo itafanya upite vita. Joote nokalo lweny gi roho. Watume walishinda vita na roho. Kendo roho nomiyo gibedo jochir. Tena roho ilifanya wawe wajasiri. Kendo ne giyie mondo oneggi. Tena walikubali wauliwe. Wan be Nasi pia kanisa ma Yesu duogo omo nowe roho. Kanisa Yesu anakuja kuchukua, aliachia roho, To jachien lakini shetani emokelo wechene ameleta maneno lake mondo obaggo kanisa. ili aweze akawadanganya kanisa. Emomiyo an gi wach moro matin madwa ni mondo awachi. Sasa nina jambo kidogo napenda nisome, Ok otin to adwa ni winji. sio kidogo, bali nataka usikie. Amen. Adwa puonjo yie mowilore. Nataka nifunze imani iliyobadilishwa. Yiewa mane wachakogo waweyo. Imani tulianzia tumeiacha, Wayudo yie moro to yiene mwaidho wadhigo. tumepata imani ingine, tumeipanda, tunaenda nayo E nam kama ji wuotheni, baharini, mahali watu hutembea kata kama iluwo rechni, ama mahali watu wanavua samaki, wan gi yiedhi. tunayo mashua. Amen. Kidhi e dho wath kanyo iyudo ka yiedhi nitie. Kienda mvuani wa bahari kunayo mashua. Nothor chakgi chunje mag juogi, Huwa walikuwa wanazianzisha mioyo ya mapepo mag kwere machon. ya babu za kale. Moloyo to juogino notiyo gi deye. Kushinda mapepo yalitumia wanyanya. Inyalo yudo yie mowir maber kabisa. Unaweza pata mashua yamepakwa nzuri, Owir aina rangi midwaro. imepakwa kila aina ya rangi unahitaji, Mondike ni yie Sara dani. imeandikwa mashua ya Sara nyanya Kata yie mar Margaret dawa ma kama. ama mashua ya Margaret nyanyangu huyu, En e dho wath liko mvuoni. kata kamano. Ingawa hivyo, King'iye gi chien ukiitazama na nyuma tineno ka en yie maber ndi. unaona ni mashua nzuri. To kidhi bute machiegni Ukiisogea karibu ibiro yudo ka yie notow. utapata limeoza. Kendo sani Tena sasa anguro nyalo dak e bwoye. nguruwe inaweza ikaishi chini, Thuol bende nyalo dak e bwoye e bwo bepe. nyoka pia inaweza ikaishi chini kando ya mbao. En yie ma tinende ok dhi e nam. Ni mashua siku hizi haiendi baharini, Rangi to wire gi oko maber. rangi limepakwa nje nzuri, To wuon go noweye. lakini mwenyewe aliiacha Nikech bepene ma piny otow. sababu mbao za chini zimeoza. Ne in yie Ulikuwa mashua mane wuon warruok konyorego. ambaye yule wa uokovu walikuwa anajisaidia nayo. Nyasaye nokonyore kodi kagolo jomolewo e jela. Mungu alitumikia wewe akitoa waliokwama kwenye gereza. Nyasaye nokonyore kodi kayalo kiyalo wach Nyasaye ne ji mondo okonyre. Mungu alikutumia ukibiri neno wengine wajisaidie, To sani lakini sasa in yie motuo tamba gi mos mar Yesu paki. wewe ni mashua, umefunga kitambaa na msalimio. Bwana Yesu asifiwe. Waromo kodi e Yesu paki. Tunapatana na wewe, Yesu asifiwe. To chuny mane polo limo Na mioyo mbingu ilikuwa inaitembelea, manogolie gik maricho mag jochiende. walitoa vitu vibaya ya shetani. Satan noduogo gigo. Shetani alirudisha hizo vitu. Ng'ama ng'iyi Yule anakutazama to neno ni ng'ama owar. anaona wewe ni mwokole, To chunyi maiye ma nyaka kori moyo wako wa ndani wako mwenyewe, kama noketie gige lweny mahali vitu vya vita vilihifadhiwa, momiyo ni jachir ilifanya wewe ni jasiri, ni ng'ama thuon ulikuwa mshujaa. onge lweny mane loyi Hakuna vita ilikuwa inakushinda. nidagi mondo itweri kuom Yesu Ulikataa ujifunge kwa Yesu. king'iyi sani Wakikutazama sasa, in yie motow wewe ni mashua iliyooza. amen Amen. yie moyie winjo piny Mashua imekubali kusikia ulimwengu. koro adwa lero yiewa Acha nieleze imani. nitie yie jomowar Kuna imani ya waokole. ma Paulo kono Timotheo niya Paulo anaambia Timotheo ya kwamba to in Timotheo nyathina wewe Timotheo, mtoto wangu, haleluya ng'e maler niya jua vizuri ya kwamba e kinde mag chandruok nobi e kinde mag giko wakati wa shida itakuja, wakati wa mwisho. oganda ma joma wuothogo nowe yie marwa Taifa tunaotembea nao wataacha imani yetu, to ginichik itgi ni chuny mamiyo ji lal watatega sikio kwa moyo inafanya watu potee. amen Amen. ji Watu jomowar waokole mopong' gi Roho Maler wajazwa na Roho Takatifu nochik itgi watawatega sikio, ka giwinjo ka chuny mamiyo ji lal no puonjo wakisikia moyo inafanya watu potee, inafunza kendo chuny mamiyo ji lal no tena moyo mfanye watu potee. ubed e dhood joyalo e dho joyalo ka Imekaa kwenye mdomo wa ubiri kendo en hapa. e dho jokwedhe. Tena liko kwa mdomo wa En wachungaji, nyaka e dho bisobe. liko kwa kinywa ya waaskofu. Ni ji nochik itgi ni chuny mamiyo ji lal. Watu watatenga sikio kwa mioyo inafanya watu wapotee. Kendo giluwo puonj mag jochiende. Tena wanafuata mafunzo wa Ni shetani. kare jachien be puonjo ji. Kumbe shetani pia hufunza watu. Tadwa paro yie joma war. Acha nikumbushe imani ya uokole. Haleluya. Yesu opakre ahinya. Amen. En opogore gi yie jwenge. Ni tofauti na imani ya jwenge. Yie jwenge itimo gi ji adek. Imani ya jwenge inabebwa na watu watatu, Ikete kaka senta cha. linawekwa kama kile senta, En ok olup mabor, haiendi mbali, oluoro yamo. linaogopa upepo. Kendo kanyo nitie jachwom pi. Hapo kuna mtu wa kuchota maji, En ikiewe tituomone pi. yeye inaongozwa likichotewa maji. Eka wan gi yie mamuomo yamo. Tena kuna mashua inapenya mapepo, Yie ma yamo ok buogi. mapepo haimstui. Kata orad gi yamo mar ariakulo. Patane na mapepo ya urakulo, To en oyora ayora. yeye inaenda tu. Kata orad gi yamo mar nyakoi. Patana na mapepo ya nyakoi, En yie mayora ayora. ni mashua inaenda tu. Jomowar noyudo wach Nyasaye. Waokole walipata neno la Mungu, Wane ok wayudo lemo. sisi hatukupata maombi. Misungu nokelo lemo. Wazungu walileta maombi, To SDA nokelo sabato. wa-SDA walileta sabato, Jomowar noyudo Nyasaye. waokole walipata Mungu. Gimomiyo Nyasaye jomowar ahero. Kwa nini Mungu waokole nalipenda? Nokonyowa. Alitusaidia, Nogonyo chwo gi mon. alifungua wake kwa wanaume. Mon nobede joneno. Wanawake walikuwa washuhudaji, Chwo be nobede joneno. wanaume wakawa washuhudaji. Ni gikone jowadwa warruok ma jowagore. Kasema wenzetu, wokovu tuliingilia, Omiyo aneno ma gi ma gi ma. mefanya nikaona hili na hili na hili. Ka adwa paro yie. Acha nikumbushe imani, Yiewa. imani E tij joote 27 e wang'e. tendo ya watumwa 27 kamili. Kanye manie gi somo madwa ni mondo asomie. Hapo nataka nisome kidogo, Mondo aleri yie mowilore. nieleze imani iliyobadilishwa. Jomowar owilo yie. Waokole wamebadilisha imani. Ing'i gimiwilo go yiei. Uone ulichofanya ubadilishe imani. En ang'o midonje momiyo yie olal? Ni nini uliingilia imani ikapotea? To be kaka ichalono e kaka nichako. Je, jinsi uliko ndivyo ulianza To kaka koro igono. na jinsi unatua? Be e kaka niwuoyo gi wuon warruok. Je, uliongelesha mwenye uokovu? Yie mowilore ne mon mang'eny. Imani imebadilisha kwa wanawake wengi, Chwo mang'eny yie owilore negi. wanaume wengi wamebadilisha imani. Kendo nitie gik mowilo yie. Tena kuna vitu vingi vimebadilisha imani. Ne wayudo yie maber manade. Tulipata imani nzuri namna gani? Jowadwa, Wenzetu jodongo gi nowuoyo kuomwa kodwa e yieno. wazee walituongelesha kuhusu imani. Bishop chieng' moro Paulo nokono Timotheo Askofu siku moja Paulo akaambia Timotheo, ni kaparo yie mar Lois Dau nikikumbusha imani ya Lois nyanyako aonge kwa moyo. kendo naparo Tena nilikuwa ni nakumbuka mon kod chwo gi joyalo gi bisobe nyalo paro warruok mar nengo wake kwa wanaume, askofu na wahubiri watakumbuka wokovu wa gharama, mondo ruoth oduog oko ka wan e yieno. ili mfalme akuja tuchukuliwe tukiwa kwa imani. Tabedo gi kiawa Nimekuwa na tashwishi nikech aneno ka ji mang'eny sababu naona watu wengi Nyasaye mane gilamo Mungu waliowaomba mane giwuoye waliomwongelesha ineno ka Nyasaye no wanaona huyo Mungu. king'iye mos tineno ka Nyasaye no to onge. Ukimtazama unaona Mungu hayupo. Nang'o jowadwa? Kwa nini Ere wenzetu? kaka ng'ato nyalo a e chokruok to chako romo gi jachien? Wapi ni mtu anatoka kwenye shirika apatane na shetani? Ni obedo piny ka tipuonjo wach Nyasaye to en gi tuo. Ameketi anafunzwa neno, hakuna ugonjwa, Oa ka to odonjo odonje osiptal ile ilase e osiptal. anatoka hapa analazwa hospitali. To warruok to wapuonjo ni nyalo duto. Wokovu tunafunza inaweza yote. Warruok nokelo chang. Wokovu ilileta uponyaji, Chang ne nitie. uponyaji ilikuwa. Kendo Yesu wacho ni ok ber kawo kuon nyithindo mondo wit ne guogi. Yesu anasema sio vizuri kuchukua chakula cha watoto wapewe umbwa. Noneno chang ka gir kuon nyithindo. Aliona uponyaji kama chakula cha watoto. Kanisa chunywa ni kanye? Kanisa, mioyo yetu iko wapi? Nyasaye konyore gi chuny dhano. Mungu anasaidia na mioyo ya binadamu. Minena mobiro. Wamama waliokuja, Mad ni we budha budha. ungeacha kuketi tu. Magi maua gigi rumo. Haya ni maua yataisha. Madi manye giminyalo dok e odi. Tafuta unachorudi nayo kwako. Gikone to ka koro kiny adhi. Kama kesho nitarudi, Adok nang'o? nitarudi namna gani? Nikech ng'ato ka ng'ato nokelo misike Sababu kila mmoja alileta mzigo mondo obi orom gi ruoth. apatane na mfalme. Opak Yesu. To jachien nyalo dagi. Shetani anaweza kataa, Miya ka nono. utoke hapa bure, Idog Dalani kendo iromo mana gi jachien cha. Rudi upatane na yule shetani. Jomowar. Waokole. Adwa paro yie. Nikumbushe imani. Mowilore jokamano. Iliyobadilisha wenzetu. Jeremia chieng' moro nowuoyo. Yeremia siku moja alisema, Ukoni oganda moro wilo nyiseche ma mag-gi. nasema umati ama taifa wambadilisha miungu yao. Jogo weya. Watu wangu wameniacha. An Nyasaye makelo ngima. Mimi Mungu huleta uzima. Gidhi gikunyo yepni moko. Wameenda wakachimba visima Mondo gikanie pi. ili waweke maji, To yepnigo na hizo visima oyiech ok nyal kano pi. zimeraruka, viwezi vihifadhi maji. Jomowar. Uokole. Mwandu ok kony ng'ato chieng' masira. Mali haisaidii mtu siku ya hasira, Kata ne gibed gi mwandu machalo nade. hata uwe na mali namna gani, Omera kata ne giyal mwandu. hata kama uhubiri mali. Uparo ni piny ni piny ni piny ni sani eke koro ichamo olemo piny ber. Unadhani ulimwengu ukikula matunda ni nzuri? Piny otamo jomwandu. Imeshinda wenye mali. We awachonu otamo jomwandu. Acha niwaambie, imeshinda wenye mali. Opak Yesu. Joyalo jomwandu ok nind gotieno. Wahubiri wenye mali hawalali usiku. Wan kama ne wanindo gi wuonewa gi wawinjo mwanindo ma piny orumo. Sisi mahali tulilala na baba zetu tulalala mpaka kwa kucha. Bishop jomwandu ok nind gotieno. Waaskofu wenye mali hawalali usiku, Opak Ruoth. Ichienogi. wanapagawa. Jowadu ichienogi. Wenzetu wanapagawa, Wan ne wayudo Nyasaye. sisi tulipata Mungu. Opak Yesu ahinya. Bwana Yesu asifiwe. To jachien dwa ni wagen mwandu maonge kore. Shetani anataka tuahidi kwa mali haina mahali, Kendo jachien osiko mana gi gisomo somo somo. na shetani amekaa na masomo masomo. Somo konyo ringruok. Somo inasaidia mwili, Opak Yesu ahinya. Okony chunya. haisaidii moyo wangu. Onge gima konyo na chunya. Mimi kitu inasaidia Kendo moyo, inyalo chiemo kata ka somo onge. naweza kula kama kuna masomo. Nikech kata ndalo machon mane wuonewa gi owar. Hata wakati babu zetu walipata Nyasaye ne miyogi chiemo to somo no bende onge. Mungu alikuwa anapea chakula na masomo Koro haikuwa. ng'ato ok nyal keta mondo abed misumbane. Mtu hawezi niweka nikuwe mtumwa wake. An abedo misumba warruok mar chuny. Kama mtumwa wa wokovu wa moyo. Nikech warruok miya loyo. Sababu wokovu inafanya nishinde. Gimomiyo aloyo. Kwa nini nashinda? Opak Yesu. Jaduong' chieng' moro gokinyi kama. Mzee siku moja asubuhi Sa kama apar hii, gariyo mar okinyi. saa 12 ya asubuhi, Mama moro nomondo e dalana. mama fulani alinitembelea To duong'ona dhoot. akanigongesha mlango. Koro an ema chungo. Mimi nikaamka, Kayawo. nikafungua, Penja niya. akaniuliza Polo cha ok ogo dalani. ile bingu haijapiga kwako? Polo nomor gotieno sa 5. Radi ilinguruma usiku saa To 5, kona ni polo cha ok ogo dalani. ile radi haijakupiga kwako Takone ni to go dalana nade. na inanipiga namna gani? E gweng' ka an ema an gi dala kende. Hapa kwetu mimi niko na boma peke yangu. Ni jaodora ni mondo abi ang'i ka polo go dalani. Watu wamenituma niangalie kama nimepiga kwako. Ta aling' Nikanyamaza, taywayo. nikavuruta, Kono oho. nikasema ya kwamba Agalora e piny Kanyamwaka. nimebong'aa hapa Kanyamwa, Timanyo tienda. ninatafutwa. Nochiewa nindo. Aliniamsha usiku kulala. Ng'ama waro negi chiewe nindo. Wakule wastahili uamuke, Kata ibiro ka. hata kama umekuja hapa. Asengi mag anyuola madwa imi to dong'. Wadui wako wanataka kuangamiza wako. Opak Yesu. Akwara ni apolo ok ogo dala. Nikamwambia ya kwamba radi To haijanipiga. chok ni eh. Akashtuka ole, Ochako wuotho koni an ang'e ni polo go dala. kaanza kutazamia ya kwamba nilijua ni kwako. Tawacho no oho. Nikasema ya kwamba Awe ng'eng walam. hacha niache kubong'aa niombe. To wadgi jalo biro. Ndugu wake akakuja Okona ni jayalo. kaniambia, mhubiri, We ng'eng. hacha kubong'aa. Gimomiyo we ng'eng. Sababu gani usibong'ae? Jadak. Mwishe Jokanyamwa ong'e ni mae gweth. mwenye anaishi anajua huyu ni baraka, Kendo mae hawi. tena hili ni heri. Imanyo yo ma mondo tiekigo. Wanamaliza jinsi watakumaliza. Polo mano muochno ne mari. Hilo radi ilikuwa yako, To Nyasaye mowiko oloko nigo. Mungu ameibadilisha. Omera ka oyudi kionge Nyasaye. Ikikupata kama una Mungu, Opak Yesu ahinya. Oyudi kilemo mana kodwa. hata unaomba nazo, In mwandu emidwaro gi gik matindo tindo. unataka na vitu Gik vidogo, moko ma ka kiwuoyo kama to ywak e ji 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 ji. vitu tukiongelea hivi unalia Mana lia. mae ndalo madwaro Nyasaye. Ini wakati nataka Mungu, Adwaro Nyasaye jaywagra. nataka Mungu wawaolia, Adwaro Nyasaye ma mon moko noneno. nataka Mungu wanawake waliona Maka obedo piny kama. wakiketi chini Onyalo hivi, paro Nyasaye manogore. nakumbusha Mungu aliangukia Ruoth ne warado kodi. mfalme, tulipatana na wewe. Koro sani adhi nade? Sasa hizi naenda Nitie aje? jomowar jomowar imanyo. Waokole wanatafutwa, Jomowar itemo. wanaokole wanajaribiwa, Itembe ganyuola. wanajaribu wanaokoo, Imanyo nyaka giwach ne monyuole. watu waliozaliwa nao. Kendo jochiende monano wawuoyo kuomgi. Shetani tunaongea kwa usu, Ajuoke gin jonabi mag jochien. jochiende. Waganga ni wanabii wa shetani. Ka ng'ato dhi ire, Mtu akienda kwake to menyo wuod ondiek, anamulika mwana wa ondiek to neno lekne. na anaona ndoto yake. Gimoro pok obirone, Kitu haijamkujia. jakuogo oseneno lekne. Mganga ameona ndoto. Opak Yesu. Ng'iya ikae ne. Hebu nitazame uone. Jaduong', Mzee, jaduong' mzee, ma wuod ma ma wuod madha ema ong'eyo. mwana wa madha anajua, To kata mana Bishop Aludo fwayo wachno. hata askofu Aludo analijua. Ne, Ona, mwaka mar 63 64 mwaka wa 63 64 Oginga nomako bad Raila nyathine katin kama odhigo e Madaraka Day. Odinga alishika mkono mtoto wake akienda kwenye Madaraka Day To Kenyatta omenye. na Kenyatta akamulika. Okoni neguru nyathi thuol. Muue mtoto wa nyoka. Nyathi thuol en thuol. Mtoto wa nyoka ni nyoka. Negeuru gi sani. Muue uwe wa sasa hivi. Yesu opaki. Amina. Jochiende neni. Shetani wanakutazama Ajuoke noneno Yesu e Bethlehem Juda. kama walimuona Yesu Bethlehemu Yuda, Gikone ne waneno sulwe ne. walisema tuliona nyota yake, To koro wabiro mondo wakulre ne. tumekuja tumnamie. E dala minene dakeno kata e gweng'no. Boma unaloishi ama hilo kitongoji, Wan gi joma ok dwar mondo idhi maber. kuna wale wataki uende vizuri, Kendo gin tena wao ne giwuoyo kuom gi nyisechegi. waliongea na miungu yao, Ma gikone gima kama ok wadwar od ng'ane. wakasema kitu hichi hatutaki kwa mtu fulani. Gimomiyo gino biro Kwa nini imekuja? en warruok mar chuny. Ni wokovu wa moyo Gi ywak mane iywago. na kilio uliomboleza. Nyasaye mane itimorino ne nyime. Mungu alijifanya bure mbeleni mwake. Nyasaye momiyo niluoro richo. Mungu aliogopa dhambi, Richo niluoro. dhambi Ne uliogopa, ok imul richo. haukushika dhambi. Kadwa paro yie mo okethore mowilore. Acha nikumbushe, imani ya Koro imeharibika. wasome muma mondo iwinji. Acha nisome usikie. Ruoth moro nomako Paulo. Mfalme alishika Paulo. Paulo Paulo, ne wach Nyasaye ogore kuome. neno la Mungu ilimwangukia Ka en kama yeye, opak Yesu. Amen. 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 Janek. Kama yeye ni To muuaji. Nyasaye rado gi Paulo. Mungu anapatana na Koro Paulo, ni Saulo, Saulo isando nang'o? nasema Saulo, Saulo, mbona wanitesa? Tek bweriu machuowi. Sasa watu wa kwenu wanakuwadunga. Penjo ni in e ng'a? Anamuuliza wewe ni nani? Kone ni an Yesu an ema afwenyoreni. Mimi ni Yesu, nimejitokeza. Ruoth nofwenyore ne mon moko Yesu alijitokezea wengine kolewo adieri. kama wamekwama ukweli. Chwo moko Ruoth nofwenyore negi kolewo. Wanaume wengine Yesu Ne aliwajitokezea gionge laini ka bug goro. kama wana laini kama kitabu cha kuchora.